Bana wacho ni gimoro ka adi. Chia. Be pok ok ndala di. Ndala ri. Ore no an toto. Bana kisebet ng'ama duong' bede ng'at moro ma ka timo gik moko. Tibet gi gimoro ipachi ni gima timo ni ka nasedok dala. Jogeng' nugu kuma marachu. Kosetiek idhi chaka nyingo maber ta konyuol nyathi dani gi nyachaka. Yani temo wacho ni nyaka ibed ng'at mowiye paro ma kotimo gimoro to time gima ber be. Muoke koeka otimo richo. Bani ng'eyo Omwami maber. Omwami ma kaka jalang' olocha. Ang'eyo Omwami. Bana ng'awicho kudo wiya iten to bwana. Ikaliel kata. Oseikare nobeta mosewita dani jogi otieki kone. Kotieki. Dong ji ndi lwelo dhi tent cha. Bana Omwami kochopo. Apenje to in bana imakonyi nade? Omomo jam ne nodwa nyoyo. Ng'ato ne timo kwa gima en modwa. Omwamo kwa nyoyo nikech mano be gima ringo kode. Otokne sana achiel to muoch gi ywa. Ok nyalo miye nyoyo mani sufria to gonjre duk. Imbele jikoro. Maler. Kon nikech dhano luoro neno duko bol nikech ate mani iseneno Omwami kan duk adier. Ng'acha bana ji luoro wacho na ati kigonyri. Kaw nyoyo idhigo bana ng'acha kano nyoyo sufria achiel mar nyuol ber kipaga ni ng'ato in ipaga ni dhi ture koting'o. Bana ng'acha nokwanyo gino ne jadha oriego tie yien. Ikweno kwanye kotas. Oriego tie yien jok makia ipano kag notiek gino. Ng'ano nomwodo gino te molweko sufria onamo nyaka kat nyoyo cha. Karemo bed ga ng'ama ber. Karemo michicha na winjo story ka dhano ma okilier kanyo ka ywak te. Ai kendo kosetieko to ojier machal salt stone. Stony. Yani jier mo makech mo malungo ga ubja bana ka kore no jier obeti baka to jier mo nyeje ka enje ka yo kuot. Mani ng'enya ka dendi bikiri. Mano jier adi. Jier achiel. Emo time gino. Kura kian dala ka no sedhi no timre nadi bana Omwami. Omwami ng'ama nono gapa. Omwami ng'ama nono nikech ng'ato machiemo mang'eny. Mano ng'ama nono emomiyo koro ka no gicho sedonje. Yudo ka yan no. Yan nono. Donjo pep koka ng'acha esophagus ne ng'en no duoga e sianda ne kono.